janyuol man nigi nyathi madhi timo klas 8 ma wuoda no timo klas 8 to juma mokalo ne osedonje form 1. Mano nyiso ni kaka jonyuol nitie jonyuol mano oikore ni ka nyithindo iluongo moseyudo skunde monego bed ni gidhiye to gibiro tero nyithinde skunde go. To ka nyocha abe akaw thuolo mar wuothe skunde nikech na wuothe skunde secondary kaka dek mane timo form 1 admission. Na aneno ka jonyuol ne ng'eny to nyithindo be ne ng'eny madonje skunde, mano nyiso ni jonyuol na oikore moromo. To nitie be jonyuol ma ikruok no nyalo bedo negi matek nikech weche mag omuom en weche ma ok wanyal wacho to gi ekonomi manisani. Emomiyo iyudo ni nitie jonyuol mane pod kawo thuolo ni mondo giyude pesa ma ginyalo tero godo nyithinde skul. Moko apply bursaries kuonde mopogore opogore, moko be pod menyo, nitie moko be mang'eni approach kata relatives gi ni mondo konygi mondo giyud pesa ma ginyalo tero godo nyithinde skul. Moko be nitie kinde kama tek nikech koro mondo giyud pesa mondo giter nyithindgi e skul osebedo matek. Ka winjo ka PS Belio Oloso owacho ni ka chop Friday juma mokalo atamalo 70 nyocha ose report. Mano ka en juma mokwongo ma nyithindo dhi e skul, anyalo wacho ni mano gima ber mosetimore nikech nyiso ni kare jonyuol no ikore moromo. Kane chop nyoro to atamalo no noseidho mochopo 86. Mano nyiso ni nyithindo ma pod ni oko ma nyalo bedo 1300 kama ma en atamalo 14 ema por kodonje skul. To magi nyithindo monego bed ni koro idwaro ni mondo giyud thuolo mondo gidonje skunde gi. Ma kade nitie ni koro oket ni mondo dwa nyithindo gi kuonde ma gintie mondo tergi e skul, aparo ni en gima ber mondo tim. To kamano jonyuol be koro onego kaw thuolo mondo kata ka dipo ni giyudo pesa moromo, kigiket pesa mbele ahinya ni mano ema nyalo miyo tamo nyathi dhi somo. Ging'iyane kaka ginyalo tero nyithindo gi e skunde manoluong gi mondo gilos gi administrators mag skunde go, to administrators be okaw thuolo ni wadwa konyo 100% transition mondo yienegi mondo giket financial plan moro inyalo ket piny ni mondo ka nyithindo gi odonje skul to school fees no be dwaro kaka ichulo. Serikal be koro nego ywa pachgi ma ging'e ni somo ma nyithindo nego be ni en somo michiw ma en guarantee manie katiba kata convention maga ilo wacho ni basic education is a right of a child. Serikal onego ng'e ni nyithindo modong' atamalo 14 gi ere kaka serikal nyalo donje ma ensure ni apart from free day secondary capitation magichiwo cha kata free secondary capitation magichiwo cha, ere kaka ginyalo keto a special fund manyalo golo nyathi ma kata ka dipo ni chulo ne fee to kaka odonje skul chatame. Ere kaka wanyalo yudo nyithindo gi yudo thuolo mondo gitegi dhi e skul ma onge nyathi madhi dong' oko ma oko dhi e secondary school. Erokamano ng'eny moduogo mondo morangane bende kama chielo atamalo 14 modong' e wiye ka gi duto gidhi bedo ni giwuok kanyo koro moge